nitie gima sirikal ni osetimo maber minyalo wacho? Osiepa, king'iyo Kaluo kacha, nitie high cost of living, ngima pod ni malo. King'iyo Kaluo kacha, tich poko miji, unemployment rate ni high. King'iyo Kaluo kacha, overtaxation inyo ji. King'iyo payslip, ji chulo nyaka ute mapogedake. Iwinjo Osiepa, king'iyo Kenya mangima, corruption bende pod nitie. King'iyo Kaluo kacha, nyithindo poko di school, over 100,000 poko di school makaluo kacha, nikech onge school fee. Kenya mangima, over 500,000. King'iyo our health sector is unhealthy, dwaro kewa. Osiepa, ka gimoro timre tabo wacha diera. Aonge ich lit, taonge gimore chunya ni okadwa ng'ata. Ang'o miyo okanya dwaro VOJ. Aonge ich lit ne iya. Ka gimoro timre maber, tapuoyo. Gimoro poko timre maber. An poka neno. Okay, poka neno gimoro timre maber. Ini se neno. Apenji, ane penjo ka. No, misa. Goya penje jopiny. Ni nyathini nintire gode ot no. Nyathimo bete ot, masani koro nti kodie ot. Moriembne school fee no. Be osechule gi sirikal. Mar ariyo, chakre nwa donje broad-based government. Sirikal nyowacho ne gigolo 44.3 billion mar capitation for schools. Ang'o momiyo nyithindo pod ntie ot? Quarter 1. Ang'o momiyo 500,000 nyithindo ntire ot? Koro wawere gi floating figures unnecessarily. Iwinjo Osiepa, adanyisi malong'o ni kata school fee tago jonyuol. Adanyisi malong'o ni chakre broad-based ne chakre. Nitiere janyuol mora mane uso mena, ng'ama uso mena ahero chiro kacha, kata chiro mora. Kata mane stondi moro, kiosk ni moro kata Nairobi kata Mombasa. Omendi no be osemedie goro moro e wiye kanyo kendo gi broad-based. Nyanji no. Changi no be osemedie, changa no be osemedie stock gi sirikal yawa. Koro Osiepa, mae gima dwa nyisi. Kap gigo poko timore. To wadikre uru mondi matin. Wang'ini yawa. Wadhi, to wachung', to wang'iyo mbalo. Wang'iyo ni mbele, nitire gang'o. Kikwa nyuma wiwate, ni gini botimre. Kikwa bed over excited, ni wan gi ministries ariyo. Joluo ni gi ministries ariyo kende. Joluo so yudo ministries ndalo prime minister. Joluo no yudo ministries double. Joluo so yudo ministries chienka. Wang'ne ko wacho ni yawa, no ayudo ma. To mano ayudo mar stima no. Stima bentie dhodi kaka jaluo. Osekel stima kanyo. To wacho ni pesa nindo Homa Bay. To pesa no bende ng'ama nitiere Homa Bay ka. Bende kode. To bende nitie gimoro fuki seche mwalo use kodini. Ero pesa to nindo Homa Bay. Koro wabe kuru. To bende kago sirikal ni koro babu ni koro okdwa sirikal. Abedo objective. Iwinjo Osiepa, ang'eni jomoko ok biero gini. Ong'i chulo bloggers ni koro atakuru babu wachuru kama. To in blogger in Mambas Babu Owino. Ka Babu Owino midwa tiek sani. Kiyie mo tiek babu. Ini bo chopo kanye ni chop kar Babu Owino moko tieki. To Babu Owino kodhi mbele, ibendi bedo gi hope. Family bedo gi hope. Janyuol bedo gi hope. Ni ka babu emano kalo modhi mbele, abende nyathina ni nyalo bedo daktari. Nyathina ni jabedo johala. Nyathina ni jabedo japuonj kata wakili. Nyathina ni jabedo VOJ moro. Lakini kiyie mo tiek babu, nyathini bo wacho ni hawa.